Lero kamano ne daktari Dr. Umoluga an gi penjo ariyo ewi SHA. Ne achulo ga SHA dwe ka dwe. Bang'e nowach ni achudi e higa, ma be nachudo mar higano. Bang'e kendo nayudo tich ming'ade dwe ka dwe. Koro pesa mokwongo cha nolal, to ming'ada e dwe ka dwe ni biro tiyo koso mar higa cha ema dhi tiyo, kendo korumo tadhi chudo manyien koso oyo. Mar ariyo, wach system is slow ni udhi tieke nade, nikech kata ka idhi e private tikwayi cash ni system ni piny. Ma Fred Odongo kena mbira. Koro wach ni mwadwa tieke Kenya ka kabisa, nikech osiptende gi chendo to wadwa ni jopiny okonywa. Nye uneno ka jatend migao mar thieth ma atiyo e bwa iluongo ni Duale owacho ni osiptal wuondo ji, samoro bende nitie gima gitimo, samoro be githiedhi nono to ok gimi yath. To magi mibadhi matimre osiptende kae. To mane momiyo wan gi system, sani ng'eni wan gi system, wanya neno gimoro amora. Emomiyo wadwa ni ji odonje i kanyo. Ng'eni kidonje i kanyo to wang'eyo gima notimni. Kata mana ng'at ma wacho no chulo 10,000 mar SHA. Sani kooro ni ID number ne, tanyalo ng'iyo ne. Bang' dakika 5 anyalo ng'iyo ne ma ng'e ni in gi SHA adier, in onego beni jo Mama Lucy thiedhi, in isechulo SHA kata pok ichulo SHA. Gini sani onge miriambo, sani wan gi system kamora mora. Koro joma wacho ni ochulo SHA kasto yudo tich. Podi ng'ade mar dwe ka dwe. Podi ng'ade mar dwe ka dwe to sechulo mar higa. Koro nitie gima waluongo ni reconciliation. Ng'ano ang'eyo ni en gi simo ma waluongo ni smartphone. Kata ka onge gi simo mar smartphone to nyalo dhi e cyber. Nitie gima waluongo ni afya yangu, afyayangu.com, www.afyayangu.com. Kata ka in gi simo mora mora man gi app, iluongo ni app, to dhi e Google Play Store, kata dhi e iStore, Apple Store, to download afya yangu. Kose download afya yangu to keto details ne. Details midhi kwae gin details adek kende. Mokwongo en nyinge, mar ariyo en ID ne, mar adek en phone number. Kose keto kanyo to gino dhi nyise ni in jakanyo kata in ok in jakanyo. Kose dhi kacha to dhi neno ni an mae balance mara manachulo, to mae ma ng'at mondika tich chulo kata kama ondika e tich chulo. Asto nitie kaka kanyo onyalo keto message to itimo gimiluongo ni reconciliation. Koro sani gima wadwa concentrate kabisa, Trevor, en puonjo jopiny to gi puonjo osiptande. Nitie osiptende matiyo maber kabisa maonge shida, to nitie osiptende mabende samoro pod ok gifwenyo. Koro emomiyo sani, kaka sani wan gi jotich Kenya ka matiyo e osiptende 200,000. Kalure gi sani wasechopo 55,000 ma wasepuonjo. Dokore non ka pod wadong' gi kama duong', pod wadong' gi 150,000 ma pod ok wapuonjo. Koro yudo ka nitie joma wasepuonjo to nitie joma pok wapuonjo. Wasedhi e counties 27 kuom county 47 ma pod odong' 20. Koro wapuonjo osiptende gi to wapuonjo bende jopiny mondo ji ong'e kaka gini onego bed ni tiyo. Wach mar system mani slow ni, embassy winjo ka ji ywage ahinya. Fred Odongo ywage. System mar slow ni, ng'eni system bet slow nikech weche adek. Mokwongo en ni osiptal onge kata gi stima, kata samoro ok giketo internet. Emomiyo kuonde ma wasedhiye te wamiyo ji gima waluongo ni tablet kaka koro ma ilano. Koro wamiyo gi tablet, kaka nyocha wadhi Bomet wamiyo gi tablet 831. To tablet no wakete sim card, to sim card no waketo Safaricom, to waketo internet. Mondo mi gimoro ni system slow cha onge, nikech osiptende moko onge gi internet. Osiptende moko bende iyudo ka giwacho ni system slow, to samoro kompyuta emok ti. Iwinjo weche matimre no. Emomiyo sani okwari lai system mar osiptal ni in gi kompyuta. Wamiyo gi tablet mondo watiek wach mar system slow. Asto nitie samoro ma bende nitie kata gimoro iloko e system. To mago to samoro ng'eny gi gin very late in the night, kata kwa timo update, kata kwa timo gima luongo ni system maintenance. To mago to are rare occasions, mana kaka bank ni bende samoro
oro niga message ni kawuono wadhi timo maintenance. Mano kwatim kata bang' dweche adek kwatime. Koro wach ma systems loni en wach moro bende ma samoro itiyo ga tiya mondo mi jatuo thagi, mondo mi jatuo gol gimoro matin. To kanye mwadwan mondo wapuonj jopiny kabisa. Wang'eyo chandruok gi kendo wawinjo gigi kabisa. Emomiyo wadwan wati gi governors e osiptende te kamoro amora mwasedhiye iyudo ka shida gi rumo kabisa. Kendo sasa ma wan ga go osiptande iyudo ka koro kendo penjo gionge. Gima chilo macho ni Imore Trevor winjo maber nyiso Omologa omak